Well, Obuya number one, the government cannot act on speculation. Correct. Watch mare perception, mare watch Odhiambo. Da gombo kaka beta telo ni gi iga. Da gombo ni kaka wadwa mageno. Ni wadikre matin. Nikech Yesu nowacho e muma ne ng'ato ma pok otimo richo mondo temango okaw kidi. An pok awacho richo. Hold on. An pok awacho richo. Awacho mani ma jatich sirikal ma ok ti sani nikech gik ma wachore. TMCA is oversight. No, it's my agenda. Okay, we agenda na nikech nitie gik now, one, MCS standing order number 30 and standard. Yes. But Charles Odhiambo mawachani nigi family. Onge kama it is recorded anywhere a police station mora ni Charles Odhiambo complain kata people who act on his behalf. Mane proof mabende na no or register. These people cannot the standing order act or kanyalo be mikete in isolation based on speculation. Kanitiere kama Charles Odhiambo kata family mara the said partner or the more donjo ne dong iwacho ni gavana wanga nigi joge nitie kama family no se complain their privacy and space obedo gini onge equally pokaneno kama family mara kata Charles wuon osadimo record mwanyalo wacho ni it is evident ni nitiere a police station makama ni Charles Odhiambo Joyce deviate this point mistakenly. I watch this point near Charles Odhiambo in a government employee. Yes. Kaka police officer de inyire aiti kawuono. Ka police officer inyire aiti warito family mar police officer mo inyore aiti ka en on duty. Monsera na Charles kama inyore. Penjo mabendo penjo ni onge ng'ato mora mora kata kama na adwa Monsera na Charles kama inyore. Mana kaka just a minute. No, just a minute. Ne weche malieko ne nitiere weche malieko. Nitie ka wadwa konyo society. Ka wadwa konyo society. To wabeduru jok mabiro wacho anoka watch speculation. Awacho niya, is it speculation ni neo kuwinjo ni Charles Odhiambo bedo fired as a chief of staff. Kata kamano magok gire weche mane watu wake mano chal mar Kenya chiel kuom en niya wayudo jo members ma county assembly nikech gin jok maonge capacity mar chung ma penj necessary questions kaka sani ere kaka wacho niya josindo ok nya bedo gi ndara magiluwo yet gichulo suru dhano ni neno kaka video ka record ni neno ka inyiso wanyathi moro ka time ne modhi kigoto maize meal en bungu wudo buya mano wuoyo to magi are matters of county importance ema chiwo wacho niya kaka piny madam Magai owinjo wabeduru thuolo mondo mi inyalo yieri kaka gaye ki capacity mari mar dhi tiyo tich minyalo tiyo to ni wira wabedo gi gimi kawa ji ng'ato mori winjo ni no lande bungu okete governor ng'ati winjo ni ne odhi ochun ng'ato wene kaka no chun magwanga wene gi Gladys koro governor to the form monyalo rule godo that leadership is not there. Amadwa kwayo ganda wani this time kikwatimu mistake ni kendo jaduongo Obuya kero mobedo MP makarachonyo dhi chung MP makarachonyo ok ni ng'ato dhi decide ko bedo kamoro to ema wacho ni Obuya cham wadwaro ondiek cha wuoyo marach kuomwa to ondiek ni samore manyalo telo manyalo deliver Obuya bende nitiere wach moro mane kaswa kama na